maber jahera mar penj laktar kamora mora ma intiere iluonga ni Ruth Otieno. Chenro ni wawacho ga ni ngima en mwandu. En ga morna mar bedo kodi ka wantiere kod lakteche molony ma bende wang'iyo gik mopogore opogore manyalo miyo ngima wadhi maber ponono ni roch moro obedie. Inyalo yudo ni tuo nyalo donje del machuno ni ng'ad tielo, ng'ad bedeni kata ng'ad fuoni mopogore opogore. To seche ma otimore en ang'o minyalo tim mondo mi ngimani obed maber? Ponono ni isebedo kod chandruok makama madwaro ni mondo mi fuoni moro ong'adi kata onego bed ni ng'ado to king'eyo ni onego bed ni timore nang'o mondo mi ngimani dhi nyime kaka dwarore. Adwa ni bedie machiegni mondo mwachike itwa ni kawuono wantiere kod daktari kaachiel kod jalony mare. Akawo thuolo ni mondo mi arwak wendwa e studio gibonyisowa ni nyingi ng'a, gintiere kod lony mage kae to line miwinja wachono kanye madwa ni wagoye mbaka odiechieng' ma kawuono. Abo chako kod wendowa, obonyisowa ni nyinge ng'a, olony kor kang'o, kae to adhi ir daktari wa ma kawuono. Erokamano Rutha, an nyinga iluongo ni Nelson Onyango, an rehabilitation specialist molony e loso tielo kata fuond bang' kose ng'ad fuonde dhano. Yes. Manyiso ni twakwa ni kaka wadhi kodeno e kaka en nitiere fuoni ma samoro onego bed ni ng'ado to kose ng'adi to onego bed ni konyo jatuo mondo mi ngimane odhi nyime e yo makare. Koro in jalony e weche gigo. Erokamano ahinya. Wantiere kod daktari wa. Ok en wendo ahinya to kata kamano ne jogo ma samoro nyalo bedo ni nene odiechieng' mokwongo, daktari nyalo nyisowa ni nyingi ng'a? Erokamano Ruth, amor kendo mar chopo ka e odiechieng' ma kawuono mondo wabed gi twak e weche mag rehabilitation. Nyinga Ken Otieno, an rehab scientist man gi lony e thieth tuoche motudore kod fuond, leche, rem, hinyruok kod gigo motudore kod obuongo. Koro yo machiek awacho ni an physiotherapist, koro gik mwathiedho to opogore opogore. To maduong' wan kanyakla kod nyawadwa, wan e field mar rehabilitation. Koro we are rehabilitation team in physical medicine. Kamano. Dr. Ken amor mar bedo kodi, en ga morwa mar bedo kodi odiechieng' kodiechieng', wayude kaka wanyalo puonjore kendo kaka wanyalo konyore. Kauno dwa ng'iyo amputation kod rehabilitation. Tiende ni fuon moro rach, chuno ni nyaka obed amputated, kata chuno ni nyaka ng'ade oko. Kapok adhi matut mokalo, seche mwacho ni amputation kata ng'ado fuon oko, en ng'ade nang'o, daktari? Mana kaka owachi ni ng'ado dholuo, onyalo bedo surgery gi dhok machielo. Koro en surgery mar golo oko fuond. Nikech pile kiwinjo ni ng'ato timne surgery moro, watimo surgery mar loso gino ma okethore. Kwacha ni kata ng'ato nyalo bedo ni nigi accident, inyalo duoko choke ka bede wang'e. To koro ma instead of keto choke ka wang'e, igolo. Koro golo fuon no ema waluongo ni amputation. Koro itime mana kaka surgery mamoko itimo, ma ok nyal kawa ni fuon koro rach, ing'ade, nyaka ter ng'ato e theatre, ma duokne rem piny, ma normal surgical procedure timne kaka joma moko go. Mak man koro fuon no igolo oko kochako bet kode. Kamano. Thothne ang'o mamiyo ga fuon inyalo ng'ado oko? Kuom ranyisi onyalo bedo tielo, onyalo bedo bat kata fuon moro amora. Ang'o ma thoro miyo? Gigo mang'eny nyalo miyo fuond wa decide mar gole oko. Ka ok en gino ma konyo to dhi ketho kata kelo del bedo gi tabu moloyo, watemo ga mondo mi wageng' tabu manyalo biro. Mokwongo, achiel kuom gima wanyalo miyo fuond golo oko en kansa. Kansa seche moko nitiere kansa ma ke e del. Kopo ni in gi kansa e fuond, to chal ni kansa ni changone kata bedo mondo mi idag ngima maber, fuond no nyaka gol. Ka mane yo manyalo mi idag maber, tigole koro idong' kingima. Mar ariyo, wanyalo bedo gi fuond man gi infection. Wach kata ni ng'ato nigi gimiluongo ni diabetic foot. Ka in gi diabetic foot, ibedo gi ulcer kata adhola ma ok changi. To adhola ni king'iye to chalo gima onyalo biro malo e fuon mamoko. Koro mondo mi ikonyri, inyalo gole oko.
accident be nyalo bedo achiel kuom gigo mamiyo fuondi golo. Inyalo yudo accident ma chogo dhi ng'injre, leche bed ma onge kaka inyalo riwgi kendo mondo mi ibed gi tielo kata fuon mokethore kiwango mok nyal tiyo, mano be nyalo mi gole oko. Machielo nitiere gima waluongo ni peripheral arterial disease. Peripheral arterial disease en seche ma ler mag remo ok chop e fuon malong'o. Inyalo yudo kaka moro maybe ler odhi okethore, wach ni kaka koro ibedo gi gima waluongo ni varicose vein, ma leche ma otudore machiegni gi fuon, remo ok dhiye, moro nerve be koro ok ti sechego. Ka mano nyalo kelo tabu mang'eny, decision ibedoga ni mondo mi ogole oko mondo mi ibed gi ngima maber. Moloyo bedo kod fuond makelo ni tabu kata miyo ok inyal tiyo tijegi. Kamano. Mama kelowa e wacho ni kapo nono ni chandruok obede fuon ma ang' nomi ngimani ok dhi nyime yo makare kata nyalo kelo chandruok e ringreni kuonde mamoko, to koro ang' nogole oko mondo mi ngimani odhi maber kaka owinjore. Abudugo iri kaka jalony e weche mag loso fuon ma ogol kata ma ong'ad oko. Wawinjo kata ni tuoche kaka mag sukari, kaka diabetic foot, tuoche kaka kansa kachiel kod infections, wawinjo kata ni masirni mag apaya nyalo miyo igolo fuon ng'ato mondo mi ngimane odhi nyime yo maber. Seche mosegol fuon ni Ben donge Nelson, thothne mage ma uthoro ga loso, tielo bede koso fuoni mage? Thothne tielo em wathoro loso, to bede be waloso mang'eny. To tielo gimomiyo walose mang'eny nikech waneno change immediately. Kapo ni ng'ato ogol fuondne mapiny, mano tielo, kiloso ne tielo to ng'ano nyalo wuotho madhi nyime gi ngimane kaka pile. To lwedo be en kamano, en mani lwedo to kendo ok ibro dhi nyime gi tijeni kaka ni itiyo pile. Emomiyo tielo waloso mang'eny. Yes. Mathothne en tielo, lwedo ok ahinya. Lwedo ok ahinya. Gimomiyo be lwedo ok ahinya nikech prosthesis magin artificial limbs gi mag lwedo gin very expensive. Koro yudo ka ji ok nyal pengine afford mondo mi olosnegi lwedo, lakini tiyo to gintie. Yes. Wabong'iyo seche ma oseng'ad tielo, seche ma pok ong'ad tielo before amputation, seche ma pok ong'ad kata fuon machielo, kod seche ma ong'ade ni kae, to seche ma ang' iloso ne tielo kata fuon mopogore opogore. Kae to bang'e kaka inyalo timne rehabilitation mondo mi ngimane odhi nyime e yo makare. Nikech kotenre kod chenro masegabedo godo Dr. Ken, en ga ni ok nyal timni bero kata surgery ma losni gigi kati chaka ng'wech, nyaka bedie rehabilitation. To kapok wachopo kanyo, ang'a timorega kapok otim amputation? Kapok otim amputation, mokwongo amputation ibo tim kod orthopedic specialist. Seche moko bitime gi jolony mopogore, wach ni kaka kopogore gi fuon mar tielo kata bad. Seche moko amputation inyalo timne kata ng'ama ni kansa mar thuno. Inyalo golne tidwoko ne machielo. Koro mano is a different person, but ng'eny mwatimo kaka rehabilitation, physical rehabilitation, ibiro yudo ka ng'enyne watimo mar fuon mag tielo kod bat. Koro kapok otim amputation, mokwongo jatuo ing'iyo the level of injury, hinyruok no kata tabuno ni kanye. Kopo ni en gi diabetic foot kaka owacho cha, ing'iyo ni to o spread to what level, kata kong'ade gi kanye manyalo konyo. Nikech inyalo chako ng'ado kata timo amputation kama nigi tabu wuon, ting'ade nus, komachielo iweyo gi infection, komachielo to ber. Koro i-assess jatuo ni mokwongo, ting'iyo ni to what level of amputation, to what level midhi time amputation. Nikech amputation gi wan kod gi mopogore opogore. Kaka tielo inyalo yudo mantiere e piny mar chong, inyalo yudo ko ng'ade gi chong e kor bam ka kata e wi bam gi malo. Koro mago level kaluwore gi kaka hinyruok kata infection fuonde en. Nikech inyalo wacho ni koro wach ni en gi peripheral arterial disease,
ma gine mag remo, leche mag remo nigi tabu. To king'eyo ni to en gi tabu up to what extent. Koro ipimo ni to en gi tabu gi kar kanye ma kopo no ng'ad to mamalo go nyalo tiyo. Koro mago nyaka tim assessment. Kasto bang'e kapo oseng'e kama idhi time godo, jatuo be nyaka timne prehabilitation. Koro ok en rehabilitation nikech macha pok otimne. Rehabilitation watimo tok kosetim procedure. Koro prehabilitation mitimoni en ni jatuo item ng'ise gima idhi tim kod seche ma osetime ang'o gini madhi timore. Nikech seche moro iyudo jatuo koro en gi tiendege to toke odhi bedo koonge gi tiende. Koro nyaka tem ng'ise gigo madhi timore. Kaso mar ariyo, wang'eyo ni to jatuo ni kane pok otimne amputation, nyicho wuotho nade. Koro gigo nyaka onego wang'e. Koro wa prepare go makar seche ma watimne rehabilitation wang'e ni jatuo ni ne wuotho kama. Koro kwadwa duoke mondo ochak wuoth kaka ne wuotho cha, nyaka wang'e kaka nyicho wuotho before. Koro assessment go are very very important and ng'eyo ability mar jatuo. Moro en gi tuo moro mopogore gi maybe kata en gi chest problem. Onego wang'e kapok odhi otimne macha. Ma koro seche ma wadhi timone rehabilitation wang'eyo the physical health mare. Ni jatuo ni magi ma emonyalo timo. Kamano. Koro wa prepare jatuo to wang'ise gik ma biro timore tok kosetimne yeng'o ni. Kamano. Erokamano nyaileronwa maber mokalo. Moro ibiro pimonwa gimomiyo nyaka obed prepared, gimomiyo nyaka ike, manyise ni dhi timni gima mondo ang'o motimre e pache, mondo mi ang'o motimre ne obwongone, kaeto kosetimne gini duto te gini dhi konye gi kar kanye. Ibiro pimonwa bang' kwasekawo yweyo mana kiyenwa, kaeto kwaduogo to wabodhi nyime. Seche mosetim bero, moseng'ad fuoni en tielo kata en bat, to ngima jatuoni nyaka dhi nyime. Wabodhi ir Nelson gini mondo mi olosne tielo kata bat kata fuon moro amora marach. Ibro tim nang'o, ibo pime nang'o, ibro lose nang'o. Mago gimoko mathoth e kidieny mar ariyo. Kik idhi mabor kata matin, kik isudi. We're twinning and we're winning. If we're losing, then we're sinning. Like we said in the beginning, we're winning. New on Viusasa, the bank's sister. They are funny. They are crazy. What? This is a comical story that follows the adventures of identical twin sisters, Laverne and Chauvin Banks, as they take on the world. With a group of witty and unapologetic friends, they clumsily navigate through the highs and lows of girlhood. Capiche? But are they really ready for what is ahead? Enjoy this entertaining sitcom of the bank's sister act, only on Viusasa. We know. An nantie osuptal. To an ok apar gimoro kendo. It's okay. En kik ipar weche mang'eny sani. Hori. E piny kae, tije mag andika medo bedo manok kendo e okang' mamalo. Dhano koro manyo yore manyien mag tiyo gi nyalo magin godo mondo giyud omenda maginyalo konyore godo e ngimagi mapile. Riwri kodwa e chenro mar poko pogore ka waluwo sigana mamulo chunji mopogore. Inspiration, mostly I watch movie. The other one, anongo inspiration, kuma daki in slum. Kaka giloko nyak makende magin godo to bedo ohala makelo negi pesa kendo ting'o ngimagi malo. Inyalo tiye kambi, iwuoni tiyo matek to msara en mana macha. Poko pogore. Tich ang'wen ka tich ang'wen, saa 2:30 okinyi, mana e Ramogi TV. Kik bai.
Penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu ng'ado kata golo fuone mopogore opogore kae tilosoni machielo manyalo konyi mondo ngimani odhi nyime. Kane pok wadhi e yueyo daktari nowachonwa kacha ni kapok otimne ng'ato yeng'o kata surgery to nyaka lerne, nyaka wuo kode, nyaka pimne ni dhi timne 1, 2, 3. Kosetimne 1, 2, 3 ni to ngimani dhi bedo kama. Daktari, kapok wadonjo e kidieny mar 2 mar ng'iyo seche ma kod timone ng'ato amputation kata iyang'o ng'ato, ang'o momiyo ber kiwuoyo kode mondo mi ik pache nikech gimomiyo nyaka wuo kode nikech odonjo e ngima manyien manyiche ok ene chon. To e ngima manyien ibo yudo ka ng'ato nyiche wuotho gi tiendege 2, koro ok odhi wuotho gi tiendege 2. Koro seche moko ng'ato be bedo gi gino mwaluongo ni low self esteem. Chia mar dage okin kaka ne nitie cha. Ka nitiere gik manitimo koro ok itim, kata ka en kata ot, kata ka gik machalo kaka tedo, nichi tiyo gi lweti tedo godo, koro ok inyal tedo gi lwetino. Koro tiende ni kaka nichi timo gigegi ma pile pile dhi bedo gi lokruok. Koro nyaka iki man ng'eyo ni gik moko nitiere mok ibiro timo kaka ibiro timo chon. Kaso mar 2, bedo gi paro ni koro ionge gi fuon no seche moko be nyalo miyo changni bed mantin. Lakini ki gi yie acceptance ni ma idhi tim, koro idhi tim nikech ng'eni seche moko chunga ni wacho ni idhi golna tienda, seche moko ok nyal bedo mayot. To ka en yo no mabiro konyi, nyaka wuo kodi mang'isi ni tiendi to onego bed ni bedo godo. To nikech gima chuno ni mondo mi med dago ngima maber, nyaka dhi gole. Koro nyaka ng'isi gimomiyo itimo ma mondo oiki pachi kod gigo mibiro timo mondo dhi in line kod bero midhi timni. Koro ber timo mae tiende ni ng'ato bedo gi acceptance kod yono mobiro bedo tok bedo gi fuon no, tok bedo ni onge gi fuonne ma pile pile. Mane emomiyo watimo mano. To kotim mano to chang mar ng'ato be dhi mayot. Lakini seche moko iyudo koponi notimni bero, nochuno ni nyaka timni, to niche ok owuo kodi e yono makare mi yie ni nyaka time, tibiro yudo ka condition mibiro bede no ok ibi mor dak ngima ma intiere godo. Koro time no loso paro bedo makare. Kamano. Wantiere kod picha moro ka maber mokalo manyiso kuonde mopogore opogore e fuon ma inyalo ng'adi kendo inyalo losnegi, wanyalo luongo ni plastic kata ma mondo mi okony. Waluongo ni artificial ok plastic. Plastic ok winjre maber ahinya. Wantiere kod picha moro ka gima omako dhoga gi picha ni daktari kachiel kod Nelson ni kare dend dhano inyalo ng'ad fuoni chiegni te mak mana kor ng'ato kamoting'o chuny, ich, adundo mana kore ka to kuonde modongi ka onetenre kod picha ni inyalo ng'ad gi te. Daktari wuothe kodwa ka mondo mapiyo piyo nono inyiswa ni kanye ing'ado kang'o motimore kata boduogo ir Nelson. Mana kaka picha no golo, dend dhano kopogore gi kor kod organs ma very vital organs, kuond mamoko inyalo timne gi bero. E lwedo inyalo timne bero kuonde mopogore opogore kaluwore gi kama hinyruok kata tabu nitiere. King'iyo lwedo, obed gok, obed bat, kor bat kanyo, obed lwedo, mago te inyalo ng'ad oko. To ber ni kata ng'adgi to pod wanyalo tiyo kod yawetewa machalo kaka Nelson duoko ni lwedo molosi. Lwedo molosi. Koro ma artificial no bro keti ichalo ng'ama nigi lwete machon no mabe seche moko koponi timni rehabilitation maber gi occupational therapist tinyalo chalo ka ng'ama tiyo kode. To sani being ni lonyo bedo mamalo, inyalo bedo kata remote controlled. Onyalo tiyo gi instruction. Koro nitiere mopogore opogore minyalo bedo gi lwedo molosi to tiyo mana machiegni kaka lweti ma maber tiyo. Koro lwedo wanyalo timo ne bero, inyalo gol kama nigi tabu, obed lwedo, kor lwedo kata goki. Tielo be watime chakre e fuond ginene fuond tielo kanyo nyaka piny. Koro areas go mag kuonde minyalo
Inyalo ng'ado minyalo oko. ng'adi. Koro luwore ni to tabu nigi kar kanye. To ok en specific kaka wakwach ni kar chong kanyo, kopo ni tabu nitiere wi chong. To ok ng'ade gi chong kanyo, inyalo ng'ade gi malo matin. Koro mondo mi infection kata kuma tabu nitiere cha kik odong'. Koro inyalo chak area go mag kuon mowacho, lakini fuon inyalo ng'ad kamoro amora. Fuon inyalo ng'ad kamoro amora, mak mana kor kamoting'o obo, adundo, chuny, ich, nyimbich mane wawacho kata kuonde modong' inyalo ng'ado oko te. Mago te inyalo ng'adi. Nelson, daktari dhi nyime. Katuno be ng'ama nigi kansa be inyalo lokne. Kamano. Erokamano ahinya daktari. Nelson, ang' nwaduogi iri. Oseyud ni ng'ato nitiere kod chandruok, onego bed ni ing'ado kata itimone amputation e tiende kata e bedene. Wuothe kod okang' kokang' kaka itimo gini mondo mi olosne artificial, ok adwa wacho kaka nawache mokwongo cha, mondo mi ngimane odhi nyime e yo makare. Wachak kod tielo ponono ni dwa ng'ade kata gi wiye chonga kata e dier ogwalo ka kata gi bam malo. Erokamano Ruth. Mondo walosne jatuo tielo machielo, mana kaka daktari Ken owacho, chakore ka tielo ni pok ong'adi. Ka tielo pok ong'adi? Pok ong'adi. Ma wawuo gi jatuo, mwanyise kaka wadhi wuotho kode, ong'e no bro chako wuoth kendo kaka nowuotho. Koro kanyo ema tich chako. Then wadhi e theatre kuma ibro ng'ade tielo ni. Work hand in hand gi orthopedic surgeons kuom nyisogi kaka be pacha paro, nikech of the components mwatiyogo opogore. Koro kapo ni en e chong kamili, to nitie kaka bro nyiso daktari ni kik wang'ade gi e chong ka, wang'ade gi malo matin mondo mi wayud the correct component mar jatuo ni, eka mondo bi otimre nade, owuothi. Kapo ni maybe en gi piny, wanyalo duoke malo matin mondo iluongo ni functionality, we get the functionality mar the prosthesis. Koro kwa bang' theatre to jatuo watimo ne gimiluongo ni stump shaping. Stump shaping en kuma nong'ad cha. Koro the stump en modong', kapo ni nong'ad tielo, kapo ni en piny mar chongi, piny mar chong modong' no iluongo ni stump. Koro itimo ne gimiluongo ni stump shaping. Ma en ang'o? Ma en ni itweye mondo mi oyud a good shape mar mondo mi walosne artificial limb. Which kanyo en very important, nikech kapo ni ok otim this stump shaping, to tielo ni modong' ok bibedo maber mar atimo ang'owa. Stump shaping apani kwa ng'iyo picha ni mae emiluongo ni stump shaping. To stump shaping bro luore, nyalo time chakre ong'ad tielo nyaka gimoro dweche 2 dweche 3, mwawe ka part modong' mar tielo mong'ad cha mature enough. Ka Nyasaye no ochweyowa, no ok ochweyowa ni wabed ni wa hold wabear weight gi part mar en opapa ema no chwego tiendo. Ema no Nyasaye ochweyo ni wabro bed ni wabear go weight. Koro ng'e ni part modong' mar tielo mong'ad cha ema koro bro timre nade, bro bear weight. Koro omiyo nyaka wami tielo no thuolo mar chango maber, nikech obro tiyo e weight bearing. Bang' mano kor kwa pimo tielo to waloso. Pimo tielo en wapimo tielo gimiluongo ni plaster of Paris. To wapimo, wakao kuma nong'ad modong' cha, wapime maber gi plaster, to wabedo gimiluongo ni impression mar tielo cha. Koro mane mwabro tiyogo e loso go socket. Socket en mamalo ni. En kama koro, kama nong'ad cha dhi donje. Iluongo ni socket. Iluongo ni socket. Yo machielo mar pimo tielo sani technology ni malo en 3D technology. Ma wascan tielo cha gi kamera mar 3D. Then wakete computer to watimo ne gimiluongo ni modification. Mana kaka modification koro en digital e 3D. Watime e computer nyaka wayud
socket. To kane wapime gi plaster to watime gi lwedwa kwang'eyo ni ka ligament mane mantie, nerve mane mantie, mondo kik watimre nade, kik wadi ama kik chogo samoro korwako tielo cha kik dire. Bang' mano wachiwo tielo ni, koro tielo koseikore wapuonjo jatuo gimokwongo en chung' gi alignment. Wa make sure ni tielo ni obedo maber, jatuo ni ochung' maber, ok ni komoro yombore, yes, ma obed the same. Kor kwa chako train jatuo ni wuotho, ma watime procedurally, kwa chako tiyo gi crutches ma jotuo wuotho gi, nyaka bed ni jatuo ni koro nyalo wuotho kende. Prosthesis ama amputation kako chakre gi piny mar tielo gi kako biro malo, be kaka beche bende medore. Nikech kong'adi piny mar chong, nyiso ni ok wabi dwaro gimiluongo ni mechanical knee. Kong'adi malo mar chong, wabro dwaro tieto mechanical knee. Kong'adi e hip, be wabro chako manyo joint moro mar hip. Koro kako dhi malo e kaka be nengo ne medo idho. To e kaka be training ama puonji wuotho be bedo matek. Aneno ka intiere kod moro molos ka Nelson. Yes. Iwacho kacha ntiere kaka ipime ma kamano ng'ad cha itweyo malos shape maber ma ang' donje socket ma iwacho ni bende en kama koro kamo ng'ad cha donjo e tielo ma artificial ni. Yes. Thothne ilose gi material mane? Inyalo lose gi chuma, inyalo lose kod bao, inyalo lose kod plastic. Thothne iloso gi material mane? Kamano Ruth. Chon ka pok ne wachopo kawuono, ka technology pok ne ochopo, tielo ni loso gi bao. Ma bende en opek. Bao mani chonga bao. Nyaluo. Ma los tielo. To mana kaka sani lonyo dhi malo, tielo sani koro kaka mamalo ni, ok en plastic. En iluongo ni lamination. Olose gi carbon fiber. To be inyalo lose gi plastic. Carbon fiber koro kaka ma, en koro nengo ne ni malo moingo ka socket molos gi plastic. To kuonde modong' ma piny ma ineno koro kaka ma components gi, gin to wa import gi, wagolo gi e piny maoko. Then we just assemble to wa join gi socket mwaloso. Ma gimwaloso kuom jatuo ma wakao kipimo en mana socket. Mani wacho miloso kar socket. Ma amar tielo. Aneno ka intiere kod machielo ka amar lwedo Nelson. Ok ang'eyo ni ma bende procedure nena macha kuongi pimo, iwoyo gi jatuo kapok otere theater, kapok ong'adi, kaeto mag lwedo tiloso nang'o Nelson? Mana kaka tielo e kaka lwedo be iloso. To kaduogo kuom lwedo nitie types adek mag lwedo. Nitie lwedo milosa losa mar mondo ji ong'e ni in gi lwedo ma ok onyal timo tich moro amora. To nitie lwedo miloso mar en obedo control gi muscles modong'. Kapo ni nong'ad piny mar iluongo ni elbow, to koro dhi tiyo gi muscles modong'. To nitie lwedo ma electric. Iluongo ni myoelectric. Ma en gi sensor ma itiyo ma read brain mari. Mana kaka brain inyalo wacho ni koro idwa moso ng'ato, to osense timoso ng'ato. Mago be watiere godo Kenya ka? Wantiere go Kenya ka kendo waloso. Yes. Kidwaro maybe rudho laki, to mana kaka pachi wacho ni adwa rudho laka, to bo yaore timako toothbrush tirudho godo laki. En mani lwedo mana kaka nawacho, ok koro inyal ting'o wawene ni pi mar mbugru lita 20. En mana tije mag daily life. Pile. Yes.
En penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu mano en Nelson Olony iloso tielo kachiel kod lwedo pon nono ni nochuno ni nyaka ng'ad ni fuon mora mora. Seche ma oseng'ad fuon ma olosni ma artificial onyalo bedo tielo. Daktari nonyiso kaka nitiere kaka onego bed ni puonji mondo mi ichak wuotho. Kwaduoge kidieny mar adek daktari biro nyisowa ni okang' mokwongo en ang'o rehabilitation. Kaeto bende kidieny mar adek dhi bedo mari penjo duto te ma inyalo bedo godo akwayi ni mondo mi penji nikech penjo eng'eyo kik idhi mabor kik isudi. Sudo nyime chonga gilo emo miacha no kama chonga emo semia sudo nyime. Dial *487*3# to get this song. Nyakwar Ramogi bende ing'eyo nonro mar gweng'u. Jakawine mano chako ya mulo. Kisumo en kama ne ji biro dwere. Tiati dogo ni biro sumo. Kata mana kaka ne ochakore. Chakruok mar got Ramogi nowuok Uganda. Kaluwore kaka ne Ramogi owuotho. Tich ariyo ka tich ariyo, Millicent Adhiambo. Machiegni e chendo mar ng'e gwenge wakatielo makawuono. Wakelo ni nonro mar gwenge yo Koloni kendo mi lere nyinge. Chakruok kachiel kod humb gwenge mopogore. Kisumu nowuok kuom nying mar Kisuma. Ei manyaka kaendi, humbe landore kod ang'owa. We wawinj anena. Saa adek otieno, mana e Ramogi TV. Piny koru to rugi mage. Weche manyien. To chuny mbaka en nyiero, ywak kod muodo lak. Matwak kod duond jopiny. Nyakwar Ramogi jong machiegni en weche manyien. Ma en rupiny kod mbaka oromo e Ramogi TV. Pesa ya mbolea ilienda wapi? Hawezi vuta na wakuwe escorted free. Gen Z power! Ni kutuumiza, anatuumiza badala ya kutusaidia. Moko kuom jong'anyo risasi mar obila omako kendo monego e rakruok manobede bombe mopogore pacho ka ji mamoko bende oyudo hinyruok. Jafwambo mar Media Max Wanjeri Kariuki obila ochielo gi magina moyudo hinyruok e ng'anyo manotimore boma ma Nakuru. Ni ngumu sana ku identify kwa sababu washakuwa mifupa. I also take into account the anger and the emotions on the members of the public surrounding this case. Achich ma itudo gi nek mar ji ma okwany ringregi e kar taka ma Kware ochwale do ka familia buora bende medo manya anyuolagi. Penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Wang'iyo kacha yore mopogore opogore ma inyalo konyori godo ponono ni ong'ad fuoni mora mora mar dendi. Onyalo bedo tiendeni, onyalo bedo lweteni. Wantiere kod Nelson e studio. Opimonwa gigo ma itimo kod kaka inyalo losni fuon mopogore opogore mondo mi ngimani odhi nyime e yo makare. Chenro ni kata process chako kapok ong'ad tielo kata kapok ong'ad bat. Ibro wuo kodi, ibro pim ni tiendi kata bede ni kamonego bed ni ing'ade gi kar kanye mondo mi ka iloso ni makonyi to koro gisebedo kod ng'eyo ni odhi bedo size mane, odhi bedo bor mane mondo mi ka itiyo kode titiyo kode e yo makare. Osilos ni tielo kata lwedo ma nyalo konyi. Okang' mane ma ichako godo. Rehabilitation kata duoki ngimani mapile itimo nang'o chako kanyo. Dr. Ken bro pimonwa. Tadwa ni mondo mi apar ni bende ni seche ma daktari pimonwa weche gi in thuolo inyalo gonwa simu e namba wa ma inene TV mari mondo mi penjo duto te ma inyalo bedo godo. Okadwa ni beda chien kata matin, adwa ni mondo mi penji mondo mi eking'e. Daktari, seche moseng'ad fuon, oselos lwedo kata tielo, rehabilitation thothne thoro timore nang'o, odhi kuom thuolo marom nade, process ni
chal nade? Erokamano Ruth, mokwongo ne jogo maneno amputation kotim ok en giko mar timo gik manyalo timo. Wan gi specialist malosonwa fuon machalo kaka koro Nelson okelonwa tielo ka, wan gi lwedo ma wanyalo medo tiyo godo gigo mwatimo pile pile. To seche moko ok nyal bedo mayot chako tiyo kodgi koponi ok onyiswa kata kopuonjowa. Mane momiyo koro wan kod physical rehabilitation post amputation. Koro thuolo mama kao seche moko onyalo kao thuolo matin, onyalo kao thuolo mang'eny kaluwore maybe gi condition mar jatuo. Ka onge gi tuo moro amora machielo manyalo mone chako tiyo gi gigi on time. Kech mokwongo ka ng'ato nigi infection. Kech ing'eni tok bero achiel gigo mabiro kaka complications en infection manyalo bedo e stump kachacha. Koro wabro chako gi puonjo jatuo gigo matimore tok bero ni ma inyalo geng' machalo kaka koro yudo kute machalo mawaluongo ni infection. Mano kobedo maonge to period mar recovery bedo matin maber. Seche moko ng'ato nyalo bedo gi kuot mar tielo no kama oseng'ad cha, onyalo bedo gi kuot. Koro mano be wa manage as a physiotherapy part of rehabilitation. Positioning. Mondo mi ichak bedo ni nyalo wuotho gi tielo ni. Oseng'adi ni tiendi, ionge gi infection, you are safe and healthy, but chako wuoth. Ok inyal wuok tichaka chaka nikech mokwongo samora amora. Dr. Ken Maknoga maka kanyo kawe simbo chieng'. Iwacho kacha ni ok inyal kawo gini tirwako tichaka chaka wuoth kach. Kamano. Ochieng' halo, penj laktar. Machiegni? Daktari neno kwa yudo chieng' eyo maler ne wantiere kado kinyal chaka wuotha. Ichako wuoth nang'o, itimo nang'o okang' mokwongo? Mokwongo ka complications manyalo bedo onge to wabro traini from almost day one after the surgery. Gima wang'iyo mokwongo maduong' en wa instruct on positioning. Nikech koponi ok ichako timo position on time, ibro bedo gi miluongo ni contracture. Ibo yudo ka ng'ato timne surgery to osechango to ng'enyne obro nindo gi ng'eye. Seche monindo gi ng'eye, fuon mar ng'ut tiende ka seche moko bedo gi ridruok mar muscles. Odhi obedo gi contracture. Koro ibo yudo ko chango to tiende ni ok nyal riere kaka machielo cha. Koro ibro chaki ni gi passive exercises. Passive exercises gin exercises moko mwatimo maduoko fuon modong' cha bedo ni nyalo tiyo. Koponi otimni bero tiendi ogol oko, ibro duong' gi chongi nikech seche motimni bero ok inyal chako tiyo kode seche onogogo. Bro kawo ndalo mamoko mondo mi chak tiyo gi fuondni kiin. But mondo mi bang'e koponi stump ochango, ichak tiyo gi fuon nyaka joint modong' ni bed inyalo tiyo. Nikech ok inyal wuotho kata ok inyal wuotho gi gini koponi tiendi chongni tielo modong' cha ong'iyo chien. Koro nyaka wa correct mwane ni there is no contracture. Bang'e no wang'isi position monego bed ni ibede. Ka en bede kitanda kaka lor kata chung' wabro puonj kaka itimo. Koro gima mokwongo safety measures watemo puonj gik minyalo timo mondo mi ogeng' giko manyalo moni chako wuotho gi fuoni maber. Kwa sepuonji mano to wabro koro ng'iyo ni to fuon modong' ni residual ilongo ni residual limp. Ayudo tieno kendo en antiere kod tere line anyalo ikawo mana kiyiena. Otieno halo penj laktar. Halo. Machiegni? Erokamano. Apenjo ni ya. Koseng'ad tielo. Kaeto koro tiendi inyalo winjo ni lit tiendi ili to lit tielo no koro onge. Ang'o miyo mano timore? Erokamano nyaneno ka Nelson
ogo wiye matek mokalo. Nelson, inyalo konyowa duoko mano? Erokamano Otieno kuom penjono. Mano iluongo ni, gi dho ngere wacho iluongo ni phantom pain. Oseng'ad tiendi, lakini winjo ni pod in gi tielono. To phantom pain, mana kaka Daktari Ken duoko, exercises ema bro golo that phantom pain. Iyudo ka jatuo pengine nochodo tiende, lakini nok otimne zoezi kaka dwarore, to kata ka pod olosne tielo ma artificial, obro guonyo chumano. Koro en, ka oseng'ad tiendi, bang'e no nyaka ibed gi itimo ni zoezi makare, eka phantom pain bro rumo. Nikech nitie jomoko ma pod en gi tielo ma artificial, lakini oguonye, owinjo ka gima pod en gi tielo no. Mano manyiso ni nitie step mane ok otim. Emomiyo rehabilitation wawacho ni en multidisciplinary. An aloso tielo, to Daktari Ken nigi part mare motimo mondo wa achieve ni jatuo ni owuotho dhi gi nyimone ngimane makare. Ageno ni koponi amedo kanyo, nitiere gima waluongo ni proprioception. Proprioception ni tiende ni representation mar fuond mar del nitiere ga wich e obwongo. Koro kaka tiendi nyono piny, kaka iwuotho is registered. Koro koponi proprioception no onge, seche moko inyalo koso kata wuotho nikech memory mar obwongo cha pod nitiere. Koro paro en ga nitiere, to seche moko nyalo kele, iwinjo ni kagima koki nitiere lakini onge. To berne en ni omiyo inyalo wuotho. Koponi gima kamano ok timre, seche moko paro ni wuotho no bedo maonge. Koro kata koponi odhi oketi ni prosthesis, to obwongo ni o register wuoth, inyalo temo coordinate wuotho. Nikech obwongo nigi paro no. Koro ok en gima rach, mak mana ni seche moko nyalo chandi for a period of time kapok ing'iyo godo. To koponi otimni exercise ming'iyo koro inyalo wuotho, to be obedo maonge. Koro en gima kawaida seche motimni amputation, mano inyalo expect seche moko. Koro japenjo no, gima timore no en gima kawaida. En gima kawaida, kato bende ober nikech bro miyo inyalo wuotho. Manyiso ni berne ema nitiere. Antiere kod simu machielo. Hello, penj laktar. Hello. Yes, hello. Machiegni hello. Yeah, kamano ba. An go problem I chonga. To asebedo gi shida kabisa. Especially ka wuotho for distance. To ase consult daktache. To daktache osewacho ni mano dwaro ni koro ing'ono tiendano bende bedo replace. To nitie daktari ma referral mane dwaro ni koro ing'ono tiendano. Then replace. Moro inyalo nyisowa ni chandruok ma intiere godo e chogi en chandruok mane, kae to inyalo nyisowa ni intiere kanye, kod seche ma iwacho ni replace en gi replace ang'o? Gigolo tielo te koso mana choke mag chong ema bedo replaced? Mana choke mag tielo. In kanye? An Siaya. Iwacho ni nitiere kod chandruok mane e chongi? Giwacho ni en chandruok mane? Nitiere kaka wuotho mang'eny to yani awinjo rem. Yeah. Erokamano ahinya. Dr. Ken, ipani alo nyalo bedo kod chandruok mane? To ere kaka inyalo konye? Ing'e ni rem en symptom. En ranyisi. En ranyisi mar gima timore. Koro anticipating ni onyalo bedo ang'o tek koponi ok watimo ne tests. Onyalo bedo arthritis, mo bedo advanced to level mamalo. Onyalo bedo ligaments, onyalo bedo meniscus, fuon gigo matin leche mag chong go. Achiel kuom gi nyalo bedo gi tabu, lakini kaluwore gi gima ni daktari ong'ise, ka ok en gima okethore kata en gi tuo moro kata infection, to ok apar ni gima owuoye ni nyalo konye. En mana koponi en gi severe osteoarthritis mar chong no, inyalo timne replacement. To kata replacement no, ni replacement macha to koro
kuon mokethorogo imigolo tidwoko to miye chong kaka ok ni en tielo te opogore gi ma ma ing'ado to majacha iloko aloka components mag chong go kasto arthritis cha bedo maonge koro mano be timorega to ng'ato dogo wuotha kaka ne ntiere chon cha maparo ne wasebedo gi that program before kamano daktari wadhi nyime kod rehabilitation seche mose timne ng'ato amputation molos ne tielo kata lwedo mondo mi watiek chenro ma kawuono neno ka thuolo maya wang'a rehabilitation gima timore kosetim magi te physiotherapist bro guide jatuo gik monego bed ni otimo exercise monego bed ni otimo mokwongo kapok obedo discharged ibo timne exercise kacha wabro ng'iyo ni tielo ni en gi teko en flexible nikech ok inyal timo kopo ni en gi stiffness kopo ni en flexible enough kasto ipuonje be balance koro kosemiye ma tibo puonje balance ibro puonje kako chako wuotho mokwongo kako nyalo wuok e kitanda kako nyalo chung ang'e ni seche moko nyalo bedo ne ng'ato matek chako tiyo gi gini but a demonstration of kaka ng'ato nyalo chung tiende ni kopo ni omima iwacho ni kech most of the time ok ibidole kech en artificial inyalo chako kiketo tiendi mbele koro kiseketo tiendi mbele to pek mar del ng'enyne bro bedo ka kasi tiyo gi lweti mamalo koro most of the time ipuonji kaka inyalo tiyo kaka inyalo wuok itiyo gi lweti mamalo tisirori tiwuok ka tielo maber ema ni piny gimachielo mabe nyalo chando ng'ato chako wuotho gi mae en kako nyalo idho stairs kod kako nyalo lore stairs idho stairs ibro chako gi tielo maber emichako go kadhi malo kaso ma iting'o koro ng'enyne ler modong' cha fuon modong' cha emibro tiyo godo propelling the prosthesis emomiyo owinjo bed ni obedo gi teko strength nyaka timni koro exercise is part of treatment part of rehabilitation marma koro kitimo exercise lymph no ken gi strength obro propel ma koro kidhi malo ma stairs ichako gi tielo maber kaso ma luoro kopo ni idhi piny e stairs ma emibro keto piny iketo prosthesis piny kaso tielo maber cha ridore piny daktari aneno ka thuolo emomaya wang'a twagni nonego bed ni pod wadhi godo nyime nikech kaka idwa dak kode kaka idwa iko pachi kod weche go duto te kata kamano ponono ni ng'ato ne nitiere kod dwaro mondo mi ong'e kaka inyalo yudu in kachiel kod Nelson inyalo nyiswa ni inyalo yudu kanye kachiel kod yore mag tudruok mondo mi wagol twagni e studio ka to watere oko kocha kotenre kod thuolo daktari abuchako kodi mondo mi med konyo jogo man nyalo dwaro kony e yore mag amputation ayudora e namba 07 23 92 41 09 0723 924109 e Nairobi kae emantiere ng'enyne ayudora Upper Hill Medical Center kanye matime rehabilitation services koro ng'ata manyalo dwaro penjo kod gik motudore kod rehabilitation onyalo yuda e namba machiwo godo Nelson wabo yude namba daktari kose bende itere kod namba mwanyalo yudi godo ad bede antie gi namba munyalo yuda godo ma en 0710 825789 to kinyalo yuda Kenyatta Hospital tinyalo yuda Fortis Suits mantie Hospital Road Clinic 310 adoko nero kamano makende okinyisowa tij ma kata kamano ageno yodi chieng' machielo wabo bedo kod chenro machielo wamed bedo kod twagni kawadhi nyime penj laktar kokalira Mogi TV chenro makende wang'iyo kaka wanyalo dak kendo wanyalo bedo kod ngima makare ne jogo picha mawa eruru kamano mang'eny ne in jahera mar chenro ni ageno ni puonjori achiel ariyo adek ne daktari marwa kachiel kod Nelson Jalonyo makawuono adoko erokamano mang'eny director na Lindsay erokamano mathoth producer na Papecho Koth erokamano mang'eny iluonga ni Ruth Otieno oriti masani